Paro mantie kar kanyo jopuonj kale chied nade kaluwore kod lony mane gisomo gi gigo magitimo. Cleo nyadhi to pod nitiere kuom japuonj. Nikech adiera makende en ni an gi in gi wan duto te nyaka gi president ma e piny ka kata pinje mamoko. Wan duto te wabedo nikech ng'at ma japuonj. Tino ka japuonj osego chunye obedo demoralized. To aparo ni Kenya kae to mano timore nikech achaye. Sirkal niga achaye mang'eny kuom jotije mok kata jopuonj kende, lakini kauno kuro wacho jopuonj ma iyudo ka ginyalo, kizungu moro luongo ni you can hire and fire. Koro iyudo ka japuonj ni en ok ondike kaka koro wan gi jopuonje ma nitiere on contract. Omiye contract mar 1 year. Wuoyo bok onego bed no wuoyo, onego bed no raise kata mana concerns. Nikech ineno litna jopuonje gi are raising very serious concerns. Uketo wapuonjo yes kata ne en mana contract no. Fasil ilongo nade resources ma watimo godo gigi kende ma waywago to kuchiu kata. Koro udwani wapuonjo gi rieko mane. Use abuse the fact that onego bed ni umiyowa gik mamiyowa nyalo puonjo somo mudwaro ni mondo wapuonjgi. Number 2, japuonj ni pesa ne bende iwinjo ni en monthly stipend. Ok konye maber. Japuonj ni interfere nyaka kode mentally. Koro mental health issues bende wuok kuom japuonj ka. Mara adek iyudo ka japuonj ni achaye kata mane kind oganda kamodake bende betie. To maya adwa nyiso jopuonj ni ok onyiso ni koro kujo malich. Pod uneno joma lich, sirkal ema ochayo tich ma utiyo. Nikech iyudo ka japuonj ni sama utingo kata mana duonde mondo wacho ni gima kama ok ber. Tinyise ni inyalo riembi nikech sirkal ong'eyo ni year in year out jopuonje ji dhi to tiegore puonj. To koro iyudo ka namba no ng'eny ma bende ok gi employ. Koro ging'e maber ni jopuonje opoto kukucho ka utugo to wagolo. Actually bane miyo iyudo ka ok yot negi mondo gitugo kodgi. Ok ni ok inyalre mondo gibed employed on permanent and pensionable basis. Gitemo kono gintie jok marito tijni oko maka oriembi to gi gioro kwayo to ndikogi. Yes, jotendwa oseketo gi jok makoro gin desperate. To desperation ni anaparo ni koro jopuonje wagi bende wamigi rieko kawuono gi lok pachgi. Cleo e gweng' ka gweng' iyudo ka jopuonje nyalo bedo ni o graduate mang'eny. To kapoka amako kanyo matin, inya paro ni nyocho tim intake kata mana mar jopuonje mondo otim intake gi jomage mane chiwo courses e universities. Kups ne chiwo ji ne apply for courses. Do you know ni jopuonje ji ok no apply for teaching? The number was very low. It was even a point of concern. To ma timre nikech kaka sirkal osebedo ka tiyo gi jopuonje wa mararacha. Koro anda paro ni jopuonje ni kapo nono ni uneno e gweng' kachacha ing'eyo ni wadu mane obedo japuonj. Ang'o ma mon muna riwre to kuse riwre nikech ing'e ni gima nupuonji cha te nodong' adong'a. To yaw skundu koro wabedo gi more private schools than public schools. Nikech jonyuol bende chulo ushuru, wachulo ushuru to gini ok konywa. Nikech sirkal ok ti gi pesa wani mondo mi okonywa nyithindo. Koro jopuonje un bedo nyalo tiyo matek, uriuru ariwe gweng' kachacha, uyudo kata mana room moro to chaka daycare to udhi adhiya kamano to school ponga to rates muketo malo. Then now you also kill the education system. Yes, ingene mondo mi ng'ato som, constitution wacho ni nyathi ka nyathi nigi right mar mondo mi osom. Tedo ka right ni ituono wagodo awachi ni live. Ituono wagodo live. Obed abused nikech onge kaka nyalo tim nyathi nigi right mar mondo mi osom. To gik right ok ena ni indike chik. Koro onego bed ni I provide gik monego bed nyathi ni tiyogo. Provision michiwo nieri en resources to nitie gi gimiluongo ni human resource ma en japuonj. Japuonj ni mokwongo emise tugo godo. Resources mamoko ka bendo kichiwo. What do you expect? Jopuonje koro un chokre uru to yawnwa skunde. I think that will help. Penjo maduong' mantie kar ka jonyuol ubotero gi skul. Aya, ero giseweyo tij andika gi yaw skunde maro kama gintiere. Paro maliw migolo kanyo kod Maureen Okal mabedo wadhi nyime kod twak nyakwamogi jonoko ne tielo mar ariyo ni wayawo lainde waduto mondo mi oro SMS